mi wach ni ODM onge capacity mar bedo president. Kare momiyo kon ja ODM. Ma ingini jakanu. No biro nyocha. No kango nyose resign. Ang'isi ni ma ne jakanu. Ne en ja. Yes. Winjo kama tunga wacho ni akia ni en gi membership mar ODM mar life member. Okay. An nachung' Embakasi West. Na yudo 36,000 votes gi chama mar ODM. ODM no mondi chungo nyaka ibed life member. Okay. Emomiyo en life member. But yadwa ni ang'isi kama. Sani onge chama maduong' Kenya mzima kaka ODM. UDA ema ji ng'enye. To jo Mulima Kenya no dar chon. Koro UDA be kawa pimo gi ni koro kawa biro negotiate kodgi. Gibiro kaka party moro matin ma Rift Valley ka. Ema ng'isi ni nitie problem mawanago. Nitie jodonga ich. Magin no se nyiew gi Nyalodia. Gidwa ni wa support William maonge pokok bedo piny ma wapang weche. Sani anybody mo bedo godo piny nyaka wabed gi presidential candidate marwa manigi capacity, manigi capability. Ningani penjo niya ni jo nyalo, ni jo ok nyalo, ni mbadi nyalo, ni mbadi ok nyalo. Yani jok mi wacho go te jogo nigi capacity yote. Millie Odhiambo nigi capacity, mbadi nigi capacity, wanga mabe governor wambe nigi capacity. Yani unge ngamonge kata Raymond Omolo kila okonga marach en mana ni tich tame matin ni kecho konjowa but en gi capacity ko kele di koridwa idwa pime en gi capacity koro kinya bedo ni ibede ODM to ni okwanyal chung koro idhi negotiate na nyaka wapang party wa nyaka wabed piny wajipanga anybody maja dwa negotiate kodwa obiyo wuo kodwa kain William Ruto wan onge problem obiro nade odonjo nade en gi jiedi mondo koro wabed piny wapangi serikal wang'ado nade magi jo mose chiemo ni omigi tich mogo chiemo mogo gik moko ni koro ni wane serikal wane iye waida wadhi adhiya no we wakanyo kweli wan wi akili wani wawe okoka waboji panga jogi wadhi tuthogi wadhi dili kodgi to wali bedo giboradi achiel wadhi jipanga ka William do bedo kodwa karango bai dong 2026 siasa podi an be no kadhi Mombasa nikech poda ywago Raila. Okay. Jok mano kaso wani koro wa celebrate Raila kata Aida emiwinjo ka ino kiwinj gik matunga wacho Aida maja od Raila pod ni dala welo pod donjo ka ywago Raila ununu busy jodonga ich giringo Mombasa ni gidhi celebrate 20 years. Kodi 20 years ni what is the hurry? Wan gi mbio mar timo ang'o? Kipindi gi wang'eyo. Ujanja gi wang'egi. Nikech kadi dwa pango gimoro maber ema matunga ngekonu kato kodwa neno. Iwacho ni omera pod waywak. Kata ja Islam ywago 40 days. Jaluo sie waywak 30 days. To warito to wapango to waneno weche wabedo gi meeting un mukaso wani ukaso waga ng'oni ni cha party leader osemiu koro wadhi no we serikal wadhi mbele wan kode mera ne okango okubupango wakabudwa pango wano we are not okubipango wakamano wadhi bedo piny whether iluongo ni wan iluongo ni wan C wan D wan jo ODM to ODM okupangwaga wane mwa pingo to wabdi pango. Okay. Dr. Matunga, ano kinyero ga okango. Ango jodonga ich joma